Asanteni sana. Kawadhi nyime ni Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oyao ayanga chenro mar pi mar Sindo Kinyasaga e kar chung' od bura ma Suba South madhi konyo e tieko nok mar pi mosebedo kokwako gwenge makono kuom higni buora. Chenro mar pigno madhi konyo familia mohew 3,000 e alwora ma Kaksingri bende dhi konyo skund nyiri ma Moi Girls Sindo ma jopuonjre magi osebedo kaneno matek nikech onge mar pi machiegni kodgi. Gavana Wanga manolose e gweng' ma Kinyasaga e kinde manoyawo ayanga chenro mar pigno nokwayo jopiny mondo koro rit chenro mar pigno mondo mi okonygi kuom ndalo mathoth kaluwore gi oro ma gisebedo ka gineno. Bende ogolo chik ne kambi ma ochung' ne keyo pi e kaunti ma Homa Bay mondo mi oket okenge makare. Kabiro Kinyasaga kae nyocha waseyawo pi mowuok Gingo kodhi nyaka Sindo, mano line achiel. Line mabiro malo ni en line mopogore. Ochak line manyien kendo koa Gingo odhi osiptal to biro nyaka Kinyasaga kae kendo ene modhi bedo momiyo nyithindwa ma Moi Girls Sindo kae pi. Moi Girls en national school to nyithindo nyocha koro dwa weyo. Nyithindo gi noting'ore bus mobiro ira nyaka e ofis Homa Bay. Nyithi school gi japuonjgi ka gibiro kwaya ni gionge pi gichandore, nyithindo manyiri dwa noluokre dichiel e ndalo 3 to nok nen maber. Kora dwa nakwa jo Homa Wasco ni pi nyaka bed kae sa te. Ok ni samoro kawuono bedo pam kinyo onge, orucha entie orucho onge, nyaka bed ka sa te. Jopiny be adwa kwayo ni pi onge manono. Kuwacho ni pi en nono, tudhi bedo gi pigni dweche 2-3, kaito stima ok ochul oonge, okethore oonge. Koro adwa kwayo ni wachul gimoro matin, ok bi bedo mang'eny. Mana matin manyalo chulo stima to konyo be gichulo chemicals mithiedho go pi koa e nam. Kaito komano timore tubro bedo gi pigni aming'a. To kidwa tuome nono ni dwa kwale gotiene ni dwa timori kode nade, mano onge pi mabro bedo ka. Pi koro sano sechopo ka kendo ageno ni pigni dhi loko ngima nyithindwa gi to gi ngima jothurwa modak kaendi. Jothurwa pigni en pi ma otibedo treated maler, ok en pi ma ko e tuomo tibedo go gito kendo be ok ichak ithiedh kendo. Tangini serve water kiosk mwanene Bathwakani, obro serve school mane Bathekani Moi Girls Sindo, odhi serve kendo water kiosk several of them moketika. Koro oseyangore ni keto e